Awinjo wachni. Jolupo e dho wath ma Uhanya e kaunti ma Siaya Nyakora Mgajwang' bende dwaro ni sirkal oket okenge go malong'o e kiewo mar nam Lolwe modok korka piny Uganda kod Tanzania. Mae giwacho ni biro konyogi e neno ni ywaruok e kinde e kindgi mabiro kinde ka kinde ahinya to e kind gi kod obila ma piny Uganda orumo. Millicent Adhiambo miyowa lerno koya e kaunti no ma Kisumu. Kata bed ni girwako okang' ma piny owacho okawo mar ng'adonegi lesen mar tich, jolupogo kotelnegi kod jakom mar dho wadhno, Peter Ogutu, ogolo kwayo mondo piny owacho oket okenge mag manyonegi lesen mamiyogi thuolo mar lupo e Afrika ma Ugwe mangima ei nam Lolwe onogo. Girango mae kaka yore thiro lwenje ma gisebedo ka gikaloe e lwet obila ma Uganda kod Tanzania e kinde ma gidonjo mar lupo e kiep pinjego. Waneno ka sirikal okelonwa license wang'ado kawuono ni mar jonam giwegi yiedhi to waneno ka gima license ni ok dhi konyowa nikech seche te wajadhiga wa cross wadhi Tanzania wa cross kwadhi Uganda nikech wadak e tong' mar Kenya gi Uganda. Koro gini ok dhi konyowa ahinya nikech jo Uganda dhi makowa nikech jo Uganda dwaro ni gibed gi license ma margi, jo Tanzania dwaro ma margi, to wan wadwaro ni sirikal obed gi license achiel mariwo jonam te ma kata kikadho to ok maki. Koro nwakwayo sirikal ni kadipo nitiere ma moriwo pinje Afrika adek gi to gikelwa nikech joka wacho ni gin godo to king'ade to en siling 700,000 manyaka Uganda kocha cha. Koro gikelwa nikech 700,000 no kigolo en pesa malawo mana 30,000. To aparo kata ageno kata ang'eyo ni kong'ade Kenya ka to ok dorom 30,000. Koro wakwayo sirikal ni ka giyie to gikelnwa license no to gilosnwa kaka wanyalo lupo e yo moro mokwe manyangafu mowinjore mok ni jowa kodhi to in aina gi kiondko ni yie kane duogi jolupo ok dhi duogo. Ywak gi ahinya to gichwalo ne piny owacho mondo mbek chik ma obila ma piny libamba ma Uganda oketonegi ma kinde ka kinde ma gidhi lupo e nam makono to indhiyogi kaachiel gi mwandugi. To gima wuoro sana ni jonam ma Uganda kobiro Kenya to gin ok makgi, ma Tanzania be kobiro to ok makgi. Ang'o momiyo sirikal ma Kenya security mare ok ber nyaka sama wawuoyeni? Kopo ni wan kwa cross timakowa, joka be kopo ni obiro ka onego bed ni imakogi. To ka onge to ji oriwore mondo obed uniform, ji oti kamoro adi? Kamoro achiel. Jolupo go ywak ni nyocha ochunogi solo omenda mar temo waro jolupo ma kwan gi ok tin ne 40 ma nyocha rik ondhi gi obila ma Uganda. Kata kamano, 8 kende ma nyocha owe thuolo. Koro ma to mana kwayowa, wakwayo ni sirikal ma marwa mamalo maduong' koriwore kata koriwore gi county, oriwore gi national government, ging'iye yo moro ma ginyalo konyowa godo mondo mi wan be wayud kaka wanyalo ng'ado license moro ni mondo mi kwadhi kucho to jowa ok maki titeri itwe jela kucho to gigolo fine madongo dongo nikech gionge gi license moriwo pinje adek ma en Tanzania, Uganda gi Kenya. Mano e kwayona korka weche mag license gi nikech iyudo kata ka ndalo dweche 2 mosekalo jowa nomaki to twech manotwegigo kiriwe e kosa mamoko iyudo ni en license. License ni kiwacho negi ni wan gi license marwa ma Kenya kucho tiwacho ni ma ok oromo. Omiyo nomak jowa motwe kendo notwegi mogogi fine madongo. Ne wachulo milion 1 gi bathe.